mano. Bendi paro ne kaluore kod gigo matimore pacho kae. Nitiere kaka inyalo chunga solro ma josiasa gole kanisa nikech adira kwa ng'iyo kata jatend piny owuon ene mano okwero josiasa ni kik gol pesa obede arambe mora kata kanisa mora. Sani to koro waneno ka odoke wach mano owacho mano gimano chungo ene makoro chako timo. Kata kamano kapok iduoko na penjo makamano ageno ni weche mag tudruok koro nitiere kare e county ma Kisumu. Adwani watudre koda Bishop Ogonyongede mano mar kanisa mar Power of Jesus Around the World Church. Oyore Bishop Ogonyongede ka intiere county ma Kisumu kinyi makawuono machiegni network mataye twak kinyi makawuono nyinga Joyce Oduora. Ka wachako twak mar kinyi makawuono e kinde makoro iriwori kodwe twaka. Kanisa mar Power of Jesus Around the World Church mayudore Kachok e county ma Kisumu kanyo. Bende rwako solro ahinya kowuok kuom josiasa. Solro manyaka sani waseneno ka jopiny kwedo ka giwacho nomenda makamago. Josiasa kata jotelo kikele kanisa to nego beni konyo e chwalo chenro mopogore opogore kama ng'ikruok nitiere pacho ka. Ranyisi sekta mar thieth ka achiel kod sekta mar somo mantiere kod ng'ikruok. Bishop. Irokamana ahinya Joyce kuom luonga e studio mar Ramogi kawuono ne. To mokwongo ka othule makende mana go erokamano ne Ramogi moluonga mondo abed kodu kawuono. Wach mwuoye mar chiwo ne kanisa mar Nyasaye en gima ondike Muma. Kich Muma wacho niya, un to unu tine Jehova Nyasaye. En to nugol tuo e dieru ke nugol chando manade dieru. Nyasaye machiko ni wana tine Jehova Nyasaye. To kwa tiyo ne to biro golo nwa chandruok e dierwa. Kich waduogo ire gi mwandowa. To bende Muma Nyasaye wacho niya, ni fedha gi dhahabu gin ma Jehova Nyasaye. Mana Gai ariyo wesa boro. Wacho ni fedha gi dhahabu gin mag Nyasaye. Kago gin mag Nyasaye to ng'ato bire kanisa mar Nyasaye monego mi pesa gi. Pesa gi komi Nyasaye onge richo. Nikech ing'e ni gima ji timo sani gitimo pogore kod Muma. Muma dwaro mondo tine Nyasaye kigolo ne pesa Nyasaye mono chipolo gi piny nam gi bar gi gode. To jasigu mono bire piny ne Satan ger gik mino chiwo ni mondo mi Nyasaye. Jo Nyasaye nokwani ka joma onge gi korgi jomonego wuoth ka oleo monge kaka nyalo konyore mokony maber onge go. Tadiera kaga diera ma Nyasaye onego watine Nyasaye gi mwandowa. Kendo kata ka jasiasa bire kanisa mar Nyasaye ogol nikech pesa mugolo no mar Jehova Nyasaye. Nikech bende mwando ma ji oe kokoni. Ondike mar Luka 16:9. Ng'ama nigi kalatas ondiki. Luka 16:9 wacho niya, mwandu ma okare mag uru siepe gi Nyasaye mondo ka mwandu rumo to rwaku e dala maler. Muma mawacho to mawacho ni ng'ama nogolo chiemo gi bondike mamakani nogolo nying te mar ngima. Koro kone gwa bed gi jo gero gi jo siasa nang'o miyo gikelo pesa e od Nyasaye. Od Nyasaye miyo gikele pesa. Nikech ka gikelo od Nyasaye pesa eka Nyasaye nyalo konyowa yawne disi mag polo malo kendo gweth nyalo bedo e thurwa. To ka ng'adi matin to kwa bedo mager gi jo siasa ni ok odani gigol. Ka ng'adi matin Bishop Ogonyongede pesa ma josiasa gigolo kata chiwe kanisni mopogore opogore gigolo gi wanyalo wacho katiyo kod dhongere under what circumstance nikech wang'eyo ni kanisa ma jadolo leme ma jasiasa bire kawuono entiere kanisa ni kinye entiere kanisa machielo to wang'e ni solro mano mar kata chiwo mano mar achiel e wi 10 en chiwo monego be ni ng'ato gole kanisa modhiye pile ka pile. Solro ma jo siasa kele kanisni gi gikelo gi ga wanyalo wacho ni under what circumstance makori wacho ni ok onego be ni wagolo gero kodgi to pesa makamago winjo be ni rwaka un kaka jodolo. Bishop Ogonyongede. Ineno Joyce. Pesa en mar Nyasaye to ng'ata nyalo golo pesa kamoro amora. Ok ochuno ni nyaka kanisa imo mondo igol pesa. Kaka mondo idhi leme to chunyi elore mondo igol pesa. Ok nyal ket ni chik kata momako koni kudhi golo chiwo adiro ondiki ni kilo chik kona par kod chiwo e oda mondo chiwo bede oda Malaki abiriyo Malaki 3:7. To nyaka wagol ni Nyasaye pesa. Koro kone waket ni josiasa ni josiasa mabiro go mager. Ng'ata ma Nyasaye mulo ni gi pesa no dwa gole od Nyasaye. Oko tame nikech kelu pesa od Nyasaye mni ugole pesa mang'eny. To mag development be okwadagi ng'ato tiri Nyasaye ka kodwaro nikech kaka chunyo elore. Kaka chunyo to elore ok wanyal geng'o.
Akia kwase yudo Bishop Yoto en bende ka entiere county ma Kisumu kona. Yoto tudruok mare podok nitiere yo makare. Kata kamano Bishop ogonyo ngede ka pod antiere kuomi kati wacho ni ber ka irwako pesa makamae kalure ni kinde ka kinde iwacho ni keluru pesa e od Nyasaye mar mondo mi okony e chwalo chenro mopogore opogore mag Nyasaye ma itimo e ute lamo mopogore opogore. E kinde ma josiasa kata jotelo kelo pesa makamagi e kanise kati kod ranyisi kanisa mari mano mar Power of Jesus Around the World. Bende un kaka jadolo kata in kaka jadolo kendo mochung' ne kanisa makamano. Bedu ka uga thuolo maru mar mondo mi upenji ni pesa makama in kaka jatelo owuok kanye tang'o miwa pesa makore lach kamae. Bishop. Mano to kwanyalo penjo ana wuon kaka nogonyo ka ngede ma Bishop mar Power of Jesus and the Whole Church kendo jatelo mar Nyanza Council of Church Leaders region ma Nyanza ka okanyalo penjo ka Nyasaye mulo ng'ato no kelo pesa mano pesa moka penje nikech ondik ni chiwuru eka no chiwnu koro ko chiwo gimo chiwo nano kanya kwa kone ni idwa chiwo nadi en kaka chunyo elore gimo kata ora alfapar kata gula alfario kata gula alfachiel kata gula alfamiachiel kata gula alfamiabich otine Nyasaye ke Nyasaye monego golne pesa kanisa nigi development mang'eny monego tim kendo kanisa emotingo chalo kuji mang'eny mon liete nyithind kiye to gi ji man gi shida te kata nyithindo madhi skul gi ng'ato ka ng'ato biro e od bishop ni jaduong' nyathino leo kata pesa ma tere gi skul onge to wan waonge yo mwayudo go pesa ka Nyasaye okelo pesa machalo kamano dhi konyo jomodhier machandego